Nairobi. Kwa kanyo ni rochruok mar arita kwe ma itudo gi kuo mar jamni e gwenge ma nyanduat mag hoho mar okak osekelo midhiero moting'o nyaka tho mar oganda. To kata obedo ni piny owacho osebedo ka keto singo mar kedo gi kuo mag jamni, timbe maundu to pod medore ameda. En ang'o mowinjo tim mar keto arita makare e hoho mar okak? George Bati temo duoko penjoni. Kukoroga amani, kupiganisha wananchi, bunduki left, right and center. Hiyo kazi tutaikomesha. Wawache hiyo kazi kwa hiari, na kama hawatawacha kwa hiari, watawacha kwa lazima. Jotelo osebedo kawuoyo ka gigolo singo mar tieko chuth jomaundu ma okonore kendo rocho arita kwe nyanduat mar hoho mar okak. Wacha damu ya hawa watoto ikawe damu ya mwisho kumwagika katika sehemu hii kupitia mkono wa uhalifu. Singo manyaka sani pok onyago lemo mora mora ka jopiny medo wito ngimagi kendo mwandu gi bende lal e lwet arife ma timbe njore ringe rembgi. Kaluwore kod singo ma kinde ka kinde ma piny owacho osebedo ka chiwo e rakruok kod rochruok arita kwe, jalony e weche mag arita Tom Nduku koni kar wuoyo mang'eny piny owacho nyaka koro many yore mag keto piny kendo wuoyo kod rowere makono mondo gibed jombetre mar kwe. Oganda manyalo bedo ni nyalo kelo koko gin oganda matindo, kech gine ma gin gi teko, gine ma gin gi yo ma ginyalo kelo go lweny. To oganda matindo gi gin jo minyalo deal go yo makare nikech ok giduto giricho, nitie mabeyo igi. To mabeyo gi onego bed identified, onego rang ni gin ng'ano gini mondo konygi mondo gichak wuoyo gi jogo matin manyalo bedo ni gin jonjore. Nduku bende koni kar mondo jotelo go korgi ni gibiro yweyo pep jomaundugo mapok giyango, owinjore gimany jodongo mondo wuo kod nyithindgi. Minister marwa mosobiro kadhi kucha teno lando mana lweny, to seche moko lando lweny no joma ok ong'eyo gima dwaro. Onego kwong non to jogi ang' motimore momiyo lweny seche duto wuok. En cultural issues. Kosed bed ni nitie gimomiyo to be jodongo so bed go piny nikech mach oganda mawinjo jodongo moloyo gimoro amora. Ok inyal dhi kacha tiluongo barasa tiketo oganda ni koni, tiketo oganda ni koni, to kisong'e gima gilaro. Gimonego kwongo dwaro nego dware jodongo. We jotelo moyier. Kata obedo ni jatend migawo mar arita Kithure Kindiki limbe mar Kiambu oluwo ni otimo duto mar duoko e wang'e weche mag arita kwe e gwenge mag hoho mar okak. The northern part of the country, the problem of banditry and livestock rustling, what is going on there is not just insecurity. It's a big threat to our country's future stability. Jalony Tom Nduku lero ni piny owacho nyaka chwal dongruok makare ne ogendini ma odak e gwengego eka wigi nyalo wil kod kuo gi lweny makinde ka kinde. Kaka nyocha president owuoyo, ne obiro tero kambi mag lweny, kambi mag JSU e gwenge ma sani lwenje ntiego. It is good, but chiemo ma jogo dhi chamo dhi akanya. Kada jogi mok inya tero kucha mabodho, mana diere mang'isi. Koro gima kwongo timo, wakwongo wang'en capacity mar koth machwe e piny Turkana, e piny Pokot, en koth marom nadi. To runoff man kanyo rom nadi. To ere kaka dwa keto joka bu joka yudi chiemo. Ka gisobedo gi economic empowerment, pach joka dhi lokore. E kinde ni mapod jopiny ma odak nyanduat mar hoho mar okak kod nyanduat ma Turkana kod geno ni chieng' moro achiel muoch bunde, chwer mar remo kaachiel kod kuo jamni biro rumo kendo arita kwe biro bedo kare. Ting' koro dong' ne piny owacho mondo we wuoya kendo gichop singo margi mar rito ngima kod mwandu mar jopiny. George Bati, Ramogi TV.